Tarik 15 dwe mar aboro higa 2026 nyako Ramogi en mor mara ni medo kete Ramogi TV waikore kowuok Communication Center gi weche manyien mag migago. Mokwongo thuond weche. Iliweza kureceive manusura 41 na pale pia tuliweza kupoteza watu 7 ambao waliweza kupoteza maisha. Yabirio wetonge magie masira marapaya e sub-county Manzawi e county Mamakueni. We have put our teams on high alert in Joro, in Molo and in Rongai because tumeona huyu Kasongo was not serious. And until atoe Murkomen kwa interior, goons will be part of us. Jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua oliekoni jatend piny William Ruto nochano monj manotimne Nakuru. We cannot have a nation that is led by people who are bitter, vindictive and vengeful. We must correct it and become the custodians of a good Kenya from the grassroots. Jatend jotend migepe pachoka Musalia Mudavadi ojiwo rowere mondo were kod jotelo malando siasa makelo pogruok e kind oganda. Machiegni migago nyinga Milton Ochieng. Ji 7 odhiambo manyoro nyowito ngimagi e masira mar apaya e sub-county Manzawi e county Mamakueni. Ji 7 go kamoting'o chwo 600 ne gin moko kuom joma ne dhi e nyasi mar nyombo e kadak ma Kalebwani e sub-county Manzawi e kachung' od bura ma Kibwezi East. Nyamburko mane oting'ogi noyudo masirano bang' ka nodong' kilomita 3 kende to gichopo kama ne nyasi no timore. Masirano nokelo kuyo kod lit e gweng'no mane geno bedo gi mor mar nyombo. Ni kulikuwa na sherehe fulani ya familia katika hii area. Walikuwa nakuja na msichana wao na watu kutoka Mvongoni huko Kibwezi, na ajali ilitokea kwa sababu gari iliacha njia kutoka kwa main road na ikatelemuka kutoka huko kama mita 400 ikakuja kuangukia kwa mawe. Iliweza kuumiza watu kama manusura kama 30 na ikaua watu 7. Unfortunately, some meters from the diversion, hiyo gari ikapoteza control according to the information we got from the eyewitnesses. Ikapoteza mwelekeo na kwa maana the terrain is sloppy, ikaenda kutumbukia na huko chini kwa mto, karibu na mto. Dereva na mtoto mmoja pale mbele, mtoto alikuwa analia, alikuwa anatoa sauti sana, na watu waliposikia hiyo sauti wote wakaungana pamoja. Mimi nilikuwa mmoja wao, na hawa hawakuwa wamekufa lakini walipelekwa hospitali. Tulipata manusura 28 wale ambao waliweza kuchukuliwa wakapelekwa pale Matiliku Sub-County Hospital, na hii hospitali yetu ambao ni Makueni County Referral Hospital iliweza kureceive manusura 41 na pale pia tuliweza kupoteza watu 7 ambao waliweza kupoteza maisha. Kufikia sasa nataka kusema that Matiliku Sub-County Hospital wameweza kudischarge ama kupeleka ama kuachilia wagonjwa waende nyumbani 5. Duokrok mar wach osemuoch wi monj manotimore e chiro masoko Mjinga e boma ma Nakuru e kinde romo mar duond bura mar DCP e kinde ma DCP kod sirikal siemore e wi monj makamano. Ogai mar duond bura mar DCP Rigathi Gachagua manie limbe mare mandala 2 e kaunti ma Nakuru ne otudo jotelo moko mawuok e kaunti ma Nakuru kod tulo makamano kothiano ni gibiro dhi nyime gi romo magi maonge luoro ka bende osingo mar miyo romo margi arita. Jagoro mar DCP John Methu ne okwayo jodak masoko Mjinga ng'uono e wi monj makamano kosingo negi ni DCP biro duogo kendo kanyo e kinde ma jaod bura ma Nakuru Town West Samuel Arama to kwedo weche moko ni ene mano pango monjno. Not play around with our meetings between now and next year, October 10th. We are on high alert across the country. We have told our teams tomorrow we are in Kiambu to organize themselves
and to be on standby for any disruption by goons sent by William Ruto. We have put our teams on high alert in Joro, in Molo, and in Rongai, because tumeona huyu Kasongo was not serious. And until atoe Murkomen kwa interior, goons will be part of us. And therefore, since we cannot leave this country, we just have to protect ourselves. Our constitution makes a clear provision for self-defense. I want to announce that DCP has made sufficient arrangements. The whole night is what we are working on. Across the country, we shall protect our meetings and protect our leaders. Jodongo mowuok e gwenge mag Masawa ma Ugwe opwodho jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki kaka ogai margi motelo ne yiero ma higa 2027. Jodongo mawuok e counties mag Meru, Embu, Kirinyaga, Tharaka Nithi kod Isiolo manoromo e kach ng'od bura ma Manyatta e kaunti ma Embu ne ojiwo jowetegi mawuok e Masawa ma Imbo bende mondo osi lwedo Profesa Kindiki. Jodongo bende ochako chenro mar timo twak kod jowetegi mawuok Masawa ma Imbo e okenge mag bugo tie Profesa Kindiki e kom mar jalup jatend piny e tielo mar 2 e yiero mabiro. Gie kinde noero ma jotelo mathoth gawo kom makamano. Ne gijiwo sirikal mondo ket maino e tieko gedo mag apeyni madongo mariwo counties 4 mag Masawa kaachiel golalo Manithi. That the time has come for the people of Mount Kenya West to reciprocate that solidarity by supporting our own Professor Kithure Kindiki unconditionally. Jatend jotend migepe pachoka Musalia Mudavadi ojiwo rowere mondo were gi jotelo malando siasa makelo pogruok e kind oganda. Mudavadi nyoloso e kinde nyasi mar alam e gwenge ma Nyang'ori e kaunti ma Vihiga, nyasi ma bende nokelo kanyakla rowere ma kwan-gi ohewo 7,000. Romono bende noyuorie kod seneta ma Vihiga Godfrey Ososi ma bende nosewo jogo mosebedo kawacho ni rowere ok nyal chwalo piny Kenya mbele. Ososi omedo tielo ni maeri e kinde ma rowere nyalo kawe telo kendo neno ni dongruok mar Kenya osudo kaka dwarore. And we must not allow our country, our county, our constituency, our ward to be taken over by people who are bitter, people who are vengeful, people who are vindictive. We cannot have a nation that is led by people who are bitter, vindictive, and vengeful. We must correct it and become the custodians of a good Kenya from the grassroots. We want an election where people will go and source for votes peacefully. And then now we know the winner is so and so in a free and fair democratic election. Hatutaki vitisho. Ati mnatutisha. Mnasema lazima mtashinda. Si nyinyi ndio mtapiga kura? Sikia Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto akisema rais mstaafu ana interfere na the management and the running of the country. Katiba inasema kiongozi ni mmoja at a time. Kenyan Constitution inasema rais ni William Ruto. Katiba ya PAG inasema huyu ndio kiongozi. So kiongozi mwenye yuko kiti lazima aheshimiwe. Tunaelewana hapo? Kesho itakuwa yeye kijana. Ukiwa kiongozi unataka uheshimiwe ama usiheshimiwe? Ten County ma Mombasa kanyakla gi Safaricom Foundation kod Faraja Cancer Support Trust oriwore mar gero kar thieth mageto jotuo mag kansa e kar thieth ma Coast General Mombasa. Kar thieth no mabiro muonyo omenda maromo $63.2 geto duoko chien kwan mathoth mag jotuo kansa mosebedo kawito ngimagi kaluwore kod onge mar thieth malong'o kaachiel kod neno nengo mamalo mar thieth mar kansa. Apisa mawuok Safaricom Foundation Celestine Munda koni medruok mar jotuo kansa matimo limbe kar thieth no ma Coast General bende en achiel kuom gigo momiyo gikawo okang' mar gero kar thieth manyien no. The Faraja Therapy Center responds to a real and pressing challenge because too many cancer patients still struggle to access comprehensive care. So, as M-Pesa Foundation, beyond our work on our health pillar, which is around maternal and child health care,
we have chosen to support this initiative, which is to support the efforts to ease the strain that cancer places on individuals, families, and communities. We offer, as you've heard, we offer services such as counseling, nutritional support. We organize support group meetings and offer other complementary services. We also provide financial assistance to people who cannot afford treatment. Sasa hivi Kenya ni katika lile janga ambalo kwamba ni janga la kitaifa. Na katika janga hili watu wengi wakipata maradhi ya saratani hawana pahali ama mwelekeo watafanya vipi, wataanza vipi. Kwa hivyo kwanza kuwashukuru nyinyi ambao kwamba ni the Cancer Support Group, kwa sababu ni kipaumbele, mnazungumza na wale wagonjwa na kuwapatia matumaini bora ya kuwa hii si alama ya kifo, bali ni mitihani ambao kwamba ni mitihani mnaweza kuyavuka. Mai County ma Isiolo onyisi mondo miyo keto kenge mag neno ni jodak duto maonge opande ondikore ne ka opande kendo ndikore kaka jogo ombulu. Kaluwore gi register kata jata tije ma tiegruok jotije serikal Nura Mohamed, bedo ni thoth oganda e kaunti ma Isiolo onge kod opande emosebedo ka mono gi yudo chenro mag serikal kod luto ombulu bende. Oloso e kinde romo mano kelo kanyakla apisa mag bad migepe mopogore opogore mag twak ewi midhiero ma jodak ma Isiolo kadhe. For them to contribute to the Kenya Vision 2060 or beyond Vision 2030, and for them to be useful, therefore then they must be registered. Registration in terms of, again, as a citizen, to get an ID is also important, because we realize that majority of our people here in Isiolo County, they have reached the age where they are expected to register, to get the ID, but majority of them don't have ID. We have agreed that we'll be moving together, moving forward, so that we can register as many people as possible, so that we make sure that quite a number of people who do not have their IDs are mopped up, they are engaged, they are sensitized, so that they can get their IDs and voters card. Again, we had all the chiefs and the assistant chiefs across the whole county, and we passed message of goodwill and a message of peace to be taken to the grassroots, especially this time when we are expecting political temperatures to rise. And we also talked about us coming back again to talk to communities that are worrying because of the cattle rustling and banditry in Isiolo and across the board. Erokamano Nyakwaramogi wakaw yweyo mokwongo migago wanene ote mosedonjo ka. Ramogi neno maler ma Sharon kawuok Chief Kawisa, kaeto migago an Polo Kuto mar Karombe School atimo mos ahinya kuom masira mar apayano. Watimo mos wan bende. Ng'ato to ndiko ni Pay Village Elders as promised by the President. Korakiano direct ne ng'ani nikech wan to kwachul jogo nitie joma chudo. Pascal Olajo kod Pauline Pascal wacho ni weche manyien donjono maler Kabondo Nyasore School. Bende wan gi Jakom Abdon Okelo Alicha, walamne uru jotendwa ma e Kenya mondo Kenya obed gi kwe. Jo Odundo Mtukubwa size ndogo iwacho ni Kariobangi Market, weche chopo nweyo makare kendo umor kaka wakelun weche manyien e kinde ka kinde. Nyakwaramogi wakaw yweyo matin kikedhi mabor, pod wan gi mathoth.
Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme: the outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda, Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya, Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. What if the world was more accessible than you think? The beaches of Zanzibar, the beauty of Rwanda, the energy of South Africa, the culture of Malaysia, the skyline of Singapore, even the Caribbean shores of Barbados. All destinations Kenyan travelers can experience with visa-free access. No stressful visa processes. Just your passport and your next adventure is waiting for you. Discover visa-free and visa-on-arrival destinations with View Travel. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. One chenro malero kitwa gitimbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongo na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man kuro maru ng'engno. Ema so kelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok oganda wa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Udrikoda and James Rabala Kwase Rajabu Owarga Chi. 111 Jumapil, saa 10:30 odhiambo. Machiegni kendo, jatend bura mar DCP Rigathi Gachagua gie sani timo campaigns mage e kadak mar Rongai kapok owuok kendo dhi nyaka Molo e odiechieng' mare mar 2 e kaunti ma Nakuru. Bang'e Gachagua igeno mar chopo Elbagon gi alap manjoro posta kapok gitieko limbe margi e chuny boma ma Nakuru. Wawinjane kaka chenro dhi nyime. Fukuza Rigiji ndio watu ya mlima wabaki bila kiongozi amalize jamii yetu. Huyu Kadhambi nikamuuliza, watu ya jamii yangu walikupatia kura, kwa nini unaambiwa na Kasongo unipeleke nyumbani? Huyu Kadhambi akaweka signature, akanifukuza, akanitoa kwa kiti. Aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Kuna Kadhambi mtambea kura hapa? Kadhambi atapata kura hapa? Aende asiende? Tulikuwa Mombasa wakasema one term. Tulikuwa Nairobi wakasema one term. Tulienda Western wakasema one term. Tulikuwa Nakuru jana wakasema one term. Hapa Rift Valley mnasemaje? Rift Valley mnasemaje? Rift Valley mnasemaje? Nasema Uhuru Kenyatta hakufanya kazi yote. Si alikuwa anaenda kufungua mabarabara? Miaka 10 ni mandazi alikuwa anapiga kwa serikali. Miaka 10 ni kuosha, alikuwa anaosha vyombo. William Ruto ni muongo si muongo? We want to tell you, William Ruto, if Uhuru Kenyatta did nothing, what were you doing in government for 10 years? Why were you going to the office as deputy president? Tulimuona pale Uasin Gishu, pale Eldoret, akisema ati 2027 ati atatuosha. Ati atatuosha. Kwani sisi udu? Kwani sisi udu? Si tulimuosha pale Okalau.
na tutamuosha tena 2027 sababu Kenya yote imesema ni one term. Jokanyo e sekta mar somo koro medo riwo weche mag chiwo puonj e wi rocho ratich oganda kaluwore gi medruok e kwan jogo mong'ol mosiroch ratichgi. Kinde nyasi manobagi e sikund jomong'ol Kise oyangore ni nitiere dwaro mar timo nonro mapiyo kendo doho tweyo jogo moyude gi ketho mar rocho ratich oganda. Nonro mar jogo makedo ne ratich oganda bende oyango ni thoth achijego gin jogo mong'ere, ka jokanyogo medo ni achiel kuom yore mag thiro chal makamano en medo chiwo puonj kendo tiego oganda e wi yore ma ginyalo chiwo godo lipot kod e seche ma oroch ratiro margi. Lot of information for you, Walimu, that you can read up, call psychological, emotional. Child abuse and neglect, and in this child abuse and neglect it includes all abuses and even how to detect them and how to protect them. Apart from teaching, training these teachers at this particular place, we also carry out what we call outreach programs where we go outside to mashinani to reach the unreached. When you hear a learner complaining, first believe the learner. Before you talk and even consult more on the adult, believe first the learner. Remain calm, think about what they are saying, follow them, and then later you are able to build on the story and you will be able to bring the culprits to book. So the teacher must be able to help the children, first help the children to be self-preventing, to prevent abuse by themselves, and then to be able to report whenever they are threatened or whenever it occurs. And we believe that by doing this, by sensitizing the teachers, even though the sensitization that we are having here is not comprehensive, we intend to give them deeper training. This was just like to break the ice. And then after that, we'd organize for more robust training so that the teachers are well equipped. Achije ariyo maki e kadak ma South Sea e sub-county Malang'ata toka pedha manotim go bila kendo fweny nyasore maromo Sh250. E kinde apedhano, obila nofwenyo akota 400 mag nyasore moseiki, akota 600 mapok oiki, biskut ma bende olos kod nyasore, kod omenda maromo Sh76,000. Apedha makamano otim bang' ywak kawuok kuom jodak manitiere chenrono mosebedo kadhi nyime kanyono, ka giwacho ni jogo osebedo ka rocho lwasi mar dak. Achijego odinnegi ka nonro dhi nyime. Anybody who is within Lang'ata and has intention to engage in this kind of business, I just tell them this is not the place to do this business. Previously, we arrested many within Lang'ata, within the Iris areas, and also current plains. Those also who are dealing with this kind of business, and we took them to court. And that business is not now happening in those areas. So another person within Lang'ata sub-county who is engaged in this kind of business, I'm sounding a warning to them that this is not the place to engage in this kind of business. We will not allow this to happen. Moko kuom jodak ma kaunti ma Migori dwaro mondo mi piny owacho ket ikruok makare ne reso jogo modak e gwenge ma pi oula osebedo ka pong'o kaka yorno kaka Nyora kod Kabuto e sub-county ma Nyatike, motelo ne koth mapek mar El Nino migeno ni biro chako chwe e kind jumbe machok mabiro. Koth ma El Nino ma igeno ni biro e kinde machiegni kaluwore kod lipot ma ogol kod duol makoro kod lwasi. Higa ka higa ma koth mapek osebedo ka chwe e kaunti ma Migori malo familia 600 mowuok e gwego mag Nyora, Kabuto, Sido kaachiel kod Konyango e sub-county ma Nyatike osebedo ka pi oula daro e miechgi. Mwandu mathoth ma oting'o puothe bende osebedo ka iketho kod pi oula. E kinde ma igeno koth mapekni, penjo maduong' en ni to bende piny owacho oseketo okenge makare mane koth mar El Nino okelo hinyruok ne oganda mathoth. Kane ikruok ma jogi osaketo ne government osaketo ne jopiny mondo timruok nade mondo bi okony ne ket El Nino ilandonwa ka every now and then. To owinjore ger daks, owinjore ger Kenya nigi pesa seriously, owinjore ger makoro ko pi biro to koro pi ok flow oko.
Koro mumiyo kwayo national government ni ging'i kaka ginyalo ng'iyo ngima jopiny. Agisani sama waloseni king'iyo wan gutaro mang'eny olalo mang'eny oloko mang'eny iyudo ka samoro poku serikal oketo maino e losogi ma kapo ni El Nino biro to nyalo yudo kako ula rengo maber. MCA ma ward ma North Kadem e sabkon manyatike Olimo Bonyo ward mabende oganda mathoth osebedo kaka oyudo lal mathoth kalure kod pi mar oula wach ni koro poko noikruok malong'o motelo ne koth mapekne kendo nitie kod luoro ni dek pi oula koro hinyo oganda mathoth. Adwa kwage ni mondo ka giyie to gibed gi ikruok mar wuok e mieregi kendo gidhi kuonde moting'ore. Migori County Government kokalo kuom Floka nogero rescue center ageng'a. Omiyo nakwayogi ni ka giyie to mondo gidhi kanyo ka koth ochako chwe. En tij county government mondo mi olos gimiluongo ni committee ma deal gi weche mag disaster mondo ng'e kaka inyal kony jopiny kata mana e chiwo the correct information. Olimo wacho ni omenda ma oket mar kedo kod midhieche ma apoya onego tigo makare kod piny owacho mondo koro kony jogo pi oula ohinyo kaachiel kod midhieche mamoko e kinde koth mar El Nino. KMCA tija en ni mondo represent jopiny, team oversight to gi legislation. Omiyo ne wakalo budget kokadho kuom bedo gi ng'eyo ni gweng'ano osebedo ka pi hinyo kabisa. Mane waketo $44,200 e budget mano program 8 under disaster management. Dwaro nitiere mondo koro piny owacho ong'i yore makare mar tieko pi oula e kinde ka kinde e gwego mag Nyora kaachiel kod Kabuto e sabkon manyatike mondo jodak makono kik bed koro dar e kinde ka kinde ma koth maduong' koro chwe. Bedo piny ma wayiero komiti gi ema winjo bed ni wacho niya ni wan kaka jo North Kadem ma pi osebedo ka chando, wan koro kwadwar chiemo, wan koro kwadwar rescue center, wadwaro ni mondo wadil gi gini permanently. Koro wanyalo gero dikes ma koro kata pi koro pong' machal nade to wabedo directed to the lake. To iyudo kama ok timre ma gibedo abeda piny e hotel moro to ging'ado ni jo North Kadem gin wamiyogi mana chiemo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruok ma ok mar piny owacho mar The Independent Medical Legal Unit kata IMLU oyango ni higani kende ji maromo 20 osewito ngimagi e tesende mag obila ma pachoka. Jael Lieta nigi ler mathoth. E tesende mag obila oyang ni medore pachokae kamoko kuom lipode mosemako wang' jopiny Kenya oting'o mano mar Albert Ojwang higa mokalo, Eric Otieno higani kod mamoko. Kaluwore kod riwruok mar Independent Medical Legal Unit kata IMLU, mana higani kende ji maromo 20 osewito ngimagi e kuonde manodinegi e tesende obila ma pachoka ka Vocal Africa to keto kwani ni 22. Kamano bende giywago kwana joma kawo ngimagi e tesende obila magiwacho ni nyaka koro non matut. Kuom kwani IMLU wacho ni 19 kuomgi ne gin joma dongo moting'o chuo 18 kod miyo 1. Jogi bende oyang ni higi ni e kind 25 gi 64 kaachiel kod nyathi ma kidoro mawuoyi mane nigi min mare mane otwe. IMLU wacho ni kuom kwanni gikonyo timo nonro mar bero ne ringre 18 kama duoko oyudo ni 8 kuomgi owito ngimagi kaluwore ni nodegi kata noding'utegi magitho. 5 ne nigi adhonde maricho e dendgi kendo nogogi kod gima dik, hinyruok e wiyegi, tuo mar sukari, wach mar ulcer kod adhonde e dendgi. Magi okelo tho margi kaluwore ni nok giyudo thuolo momondo mar yudo thieth kod chal marach mar kuonde motwegie. Ewi mae, IMLU omedo kwayo jopiny mondo chwalnegi lipode ewi thoe kata hinyruok e kuonde twech ka bende gidwaro gai mar obila Douglas Kanja okete tim okenge mane olando mathiro thoe makamagi e tesende obila. Magi oting'o siro IPOA mondo otim nonro mapiyo piyo ne thoe makamagi, bad migao mochung' kar kende matimo bero ne ringre makamagi kamogik en kao kang' ne obila mitudo gi thoe kanyakla kod jotendgi ma ok oketo kenge mageng'o lwenje makamagi. Vocal Africa bende korka kore dwaro oket wang' dede e cells mag obila magiwacho ni nyaka ti seche duto kendo chiw samora mora midwaro gie. Jael Lieta, Ramogi TV.
Erokamano Nyakwaramogi, pod wadhi nyime wan kod ote ka mopogore ma bende osebiro nwa kaeri. Ote moro wacho ka ni an Betha kawuok Nyakune ka Nyamkago Ramogi ler Martin Ochieng kani Rweya Migago ler sana. Gachagua paro ni Mount Kenya kende nyalo miyo bed jatend piny. Kaeto penjo mar ariyo penyano obila ng'eyo ga nade nengo nyasore mano Baba Tur. Kaeto Gachagua oromowa gi weche manono ma oindo John Wuod Asumbi tho nyuolo weche Baba Eden Hazard. Machielo bende aneno kanyo ka en aparo nonuore kanyo. Martin Ochieng kani Rweya iwacho ni Migago ler sama koro El Nino biro ni ema koro sirikal olosnwa aore mondo kik wadonjie atiyo mos e midhiero. Kaeto machielo bende wacho ni luonge ni Mama Lichi, en bende wacho ni Mama Licha kawuok Koweru owacho ni otimo mos ahinya ne jogo duto moyudo hinyruok kata motho e masira mar apaya motimore Makueni. Mago duto nitiere. Kaeto machielo iluongo ni Delvin Mos, into onge gima indika ni Delvin. Nitie ng'ama chielo ma bende ondika ni iluonge ni Jagi to konyisowa gimoro. Machielo to wacho ni mondo wayie wa connecte gi jogo ma uso sola. Nyakwaramogi, adwa ni mondo wakao yweyo matin. Atiyo mos. Nyakwaramogi, mane mabiro kelo e giko mar weche manyien mag Migago e thuolo ni. Ka ruoth oriti, an bende orita. Wachako rom kedo godhiambo e weche mamoko. Koromo saa 8 Ochieng Emmanuel biro gi paw tuke. Nyinga Milton Ochieng, oriti masani.